Kapod wantiere weche giko mano timore e game en jogo mane nitiere kod Jakoyo Midiwo e od bura kaka mano endo mane en jaod bura mar Arieda ma bende en Midusa Nicholas Gumbo kanyakla koda Laktar Paul Otuoma nowacho ni Jakoyo ne en jatelo mane ochung' gadier kendo ng'ano endo mane thuon ahinya e paro mane wantiere godo maliw e weche mago eko makelo dongruok. Kane giloso ne giwacho ni koro ber mar mondo mi koro oganda go eko magin joluo okaw ranyisi maber masani koro ne oketi kod bende Washington Jakoyo Midiwo. Seche gogo eko Otuoma ne olero ni ber mar mondo mi koro duond bura mar ODM oket welo no endo mantiere kare mar mondo mi koro jotelo mabeyo kaka Jakoyo Midiwo kik mondo mi thuolo oba oko. Maendi ne en wach mane owachi sama bende koro ne gidhi nyime mano endo koda kaneno margi kuom jago mane osewewa migosi Jakoyo Midiwo e dalane mano endo Mama Binju mantiere kar od bura mar Gema. Mogi kawacho kama an Jakoyo nahero nikech Jakoyo ng'amoheri wacho ni adieri ok kamano. Jakoyo chiemo nobiro oda nikech nolima kata bed alime. To Jakoyo kane dwa wacho ni adieri to kuongo nyiero. To luonga jambo chiega kata jambo biane ka jambo beche obet kocha. To penja jambo to ng'amara racha ni igolo kure. Ta jambo koni oyo kata racha te ni ng'ata. Omiyo ng'amoheri wacho ni adieri jo Siaya, jo Game, jo South Game, jo Kathomo. An osiepo Otada. To kenda wacho ni osiepno biro dhi nyime. Mimi nimekuja hapa pia kushuhudia kwamba nilikuwa na Midiwo on Wednesday last week. Tukawa na Midiwo mpaka karibu saa 4 ya usiku. Na ikawa ametueleza kwamba kesho yake tutaenda kusherekea mtoto wake alikuwa amepata A kule Westlands vile imeelezwa hapa. Lakini kufika usubuhi tukaelezwa mambo ya dada yake. So mimi nimesimama tu hapa kusema Jakoyo Midiwo amekuwa rafiki yangu wa dhati. Hata hiyo mambo umesikia Jakoyo akizungumza hapa mambo ya chama yetu ya ODM. Wakati mambo ilienda Murama kule Busia, Otada alisimama na mimi kama ndugu yake. Nataka kuhakikishia familia ya Midiwo that I owe it to Otada. Nilikuja kwa Otada hapo nyumbani wakati mambo ilikuwa imekwama. Na Otada akaniambia, ndugu yangu, chukua hii bag weenda fanya nayo campaign. Nafikiria juzi Mheshimiwa Nyikala aliongea kule kanisani. Na mimi pia niliwitness hiyo. Ile urafiki ambao Otada alisimama na sisi na ile imani alikuwa nayo. So familia Otada, sisi wengine ambaye tumebaki na ambao Otada ameshika, tutataka tushikane na nyinyi haswa watoto wa Otada. Hatutaawacha nyuma. Haswa mimi I owe it to him. Otada did a lot of things for me. He stood with me. Thank you. May his soul rest in peace.